Wadhi kaunti ma Siaya kama mokuom jodongo e kar chung od bura ma Ugunja owuok oko mar kwayo josiasa ma olapdho gi ndong' ne komb od burano mondo nya kwe e kinde campaigns ka giwacho ni osechakore kata doko ni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula to pok olando ayanga ni komb no dong' nono mondo ng'wech ochakre mar lare. Jodongo wacho ni thoth josiasa thoro tiyo gi ojende mondo giyud lek margi kendo bang'e to gibolo rowerego ka seche moko to itiyo kodgi e siayo tulo gino ma giwacho ni en tim manyiso dok chien kendo rem mar lony mar demokrasia. E twak margi gi jofwamb weche chiro Masidindi, jalony e weche telo Moses Omondi ojiwo jopiny e kar chung od bura ma Ugunja mondo bi owuog oko mar yiero jatelo manyalo tiyonegi makare. Komb od bura mar Ugunja nodong' nono bang' jatend piny William Ruto walo mane en jaod bura makono Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. Ka aber to nego gibed karachiel giwinjre kod kijande ma koko mabedo gano onego bed maonge mondo kata bang'e kango osedonje to kwe emobedi nikech gima duong' midwaro piny en kwe. Onge gima tek matamre to mana ka gibiro gi kwe mondo mi kijande kik gore nikech nitie mabiro tiyo gi kijande ahinya. Wang'iyo gik machalo kaka koro basari nyicha nokonyowa ng'at manyalo dhiyo mondo okonya e mago sani onge nyicha ni kata kwan kod liete kor gwenka mheshimiwa biro to konyowa kuondego okwane sani kan tinga manyalo konya gi seche gi beda her wacho kenda kwa yudhe amo gara duto ma Ugunja niki kiti kodwa e yo mora mora gi ja siasa mora mora mondo wakel tulo ka mora mora to gima duong' ahinya en wanya kwe mondo kwe jo Ugunja oyier kod kwe mondo anwang' bunge mabro tayowa idalo modongi. Ndakwayo ni vijande duto tema Ugunja wuog oko jodongo wuogi mini wuog oko mondo watimuru yiero man gi ndhandhu yiero man gi kwe mondo wayieru gimo winjore wayieru jatelo mowinjore wayier madhi choponwa kechwa maneno orem kapok ochopo.